Gavana ma Homa Bay oketo koke chik matayo dongruok mar mwandu mag Nam Lolwe. Homa Bay e kaunti ma, e kaunti ma Homa Bay manigi atamalo 80 mar pi, Nam Lolwe gino mamiye thuolo maber e nyayo mwandu mag nam. Chik mong'ere kaka Lakefront Development Corporation Act lero yore mag tudruok e kind kaunti kod joket mwandu. Igeno ni ibiro yaro thuolo kata obiro yaro thuolo mar keto lwasi mag tudruok kod dongruok e alwora mar Nam Lolwe. Gavana Gladys Wanga bende ne odonjo e winjruok kod bengi mar KCB mar jiwo chenro mag tiegruok ne rowere. Wadwa wuotho kanyakla e wuoth mar neno ni yudhewa oyudo training e TVETs magwa kata e VTC magwa manie Homa Bay County kae. Koro nyathi ka nyathi mwatero to KCB be bro konyowa tero machielo e TVET. Ma chenro mwabro chako ka dwe mar abiriyo romo gi dwe mar aboro bochako chenro mar tero nyithindwa e TVET mopogore opogore. To ok mana kanyo kende, KCB owacho ni program gi mar Tujiajiri gitero nyithindo gi through course kaeto ikonyogi bende mondo gichak ohala mag gi giwegi mondo wane ni yudhe wanyalo yudo tije kuonde mopogore opogore. And we are happy to see that this partnership has come to this. We are cementing it is a beginning of a journey that is very transformational to the youth. Today starts that journey that we are going to have an MOU together of skilling the youth through our flag.